Makawuono kapok subscribe wakwayi ni mondo subscribe kendo iwe comment ni piny kacha kendo inyisowa gima iparo kuom videos gi. Ma en host maru Nyasiaya. Kawuono wadhi mbele gi episode marwa ma pile pile ma juma ka juma mar rito udi. Yes, warito udi nikech udi ema loso dak. Koro mage episodes mag rito udi. To rito udi episodes gi nitiere topics mabedo recommended gi fans, nitiere topics mabiro kokalure gi weche matimore social media kata e kor piny, to nitiere moko mabedo recommended gi friends ga, manyisa ni kawuono lose video e topic ni. Kawuono adwa loso video e topic mar gik matimore. Kisebedo ni in ng'at moro maneno ga news kaka maneno news, kati neno gik matimore kawuono, nitiere sani so many cases ma nyithindo bedo abused, especially nyithindo manyiri. Chon nyiri kende mane bedo abused, nyithindo ma jowuoyi nok bedo abused, lakini kama koro piny ochomoni nyaka nyithindo ma jowuoyi bedo abused. Giwacho gi Kiswahili ni dhuluma ya kijinsia. Koro nitiere so many types of abuses matimore. To ng'eny gigi gin gik matimore e udi. Gin gik matimore e udi kata kuma wadake. Iyudo ni nyathi seche moko otimne anjao gi ng'at ma en relative. Relative ni nyalo bedo stepfather, onyalo bedo uncle, onyalo bedo cousin, onyalo bedo japuonjgi, onyalo bedo yuore. Koro ing'eni magi gin gik ma iyot. To nyithindo gi ling godo, moloyo to nyithindo manyiri. Nyathi manyako seche moko osetimne gigi e ot modake, seche moko nodhi odak gi nyamin gi, to chuor nyamin gi ni nitiere kaka nitiere kode. To kaka onyis nyamin gi be otimore nade be tek. Seche moko nyathini ne en nyathi mane ng'ato onyuolo kapok okende to dhi otedo godo. Koro baba gi matin ni timone gigi to ok onyal timore nade, ok onyal wacho. Koro ing'eni min gi okia gik madhi mbele. Moko be timore gi cousins, moko be jopuonje. Nitiere jonyuol ma hayaga jopuonje kata engage jopuonje mondo otimne nyathi tuition, ama nitiere moko matimore kata mana e skul kuonde ma nyithindo some. Kata ginyalo winjore gi japuonj, to japuonj tere e lodging, to timore nade, to riwore kode. Magi gin gik matimore. To ng'eny gigi wafwenyo ga ka koro ich oseneno. Koro gima kawuono adwaro ni mondo wapuonjre kata mondo wawuoye. Ere kaka inyalo ng'eyo ni nyathini itimone timbe mag anjao gi kata koko wacho. Number 1, range moods mar nyathini. Nitiere ga change of moods. Yes, nitiere nyathi ma nyako ka pong' to bedo gi moods, lakini machicha ok en mapile. Ka ne en nyathi ma ne en social kata outgoing, kata nobed mana nyathi mamuol, tibiro neno ka koro en nyathi ma koro en withdrawn, en closed, ama ok odwar kata nowuo gi ji. Yani odwaro adwara ni mondo timre nade obed kende. Mano nyathi ma nitiere gima chando. Makinono maber tibiro yudo ni seche moko en nyathi mosebedo ang'owa, mosebedo abused to ok onyal wacho. Koro mae en achiel kuom yo minyalo ng'eyo ni nyathini ok en ang'owa, ok en sawa. Ka en nyathi madhi sikul, tibiro neno ka osiepege manuwuotho godo chon tinde ok owuoth godo. To timo be koro ok otim maber kaka notimo ang'owa e sikul. To ka e ot modak godo no ng'at matimo ne timbe mag anjao no nitiere, tibiro neno ka otemo bedo gi distance between en gi ng'ani. To mae en yo achiel ma nyithindo moko withdraw godo. To nitiere be kategori mar nyithindo moko ma kosetim ne gigi, to koro ong'iyo godo, ma koro en be koro gigi oneno ka en gima normal kendo mitne kendo ok obi wacho. En ena sawa, gigo timo atima. Ma be en kategori mar nyithindo moko. Nikech ng'ama obedo abused, onyalo withdraw ama koro onyalo weyore. Koro bochiwo ne ng'ata ng'ata, chiwo ng'ata ng'ata mobiro, yani moyie donjo, ochiwo achiwa. Yo machielo minyalo ng'eyo godo ni nyathini obedo abused. Moko koro bedo ga emotional. Nitiere topics ma kiwuoye sana sana mag abuse go, kata ka ne watch kata TV to neno ka gimoro timore machalo kamano, kata ka nowinjo kugo mbaka no to gichaka ywak. Nikech koparo ni gini osetimna, mae en yo mar
wayudo ga godo nyithindo gi sana ka in kwa group mar session seche ma wapuonjo ga adolescents, nyithindo manyiri mar adolescent. Koro samoro ipuonjo gi kaka ng'ato onego bed ni ritore, kaka nyathi ma nyako onego bed ni timo, kata kobedo raped, kata kobedo kotimne gik mag anjawo go, kata kobedo defile gik machalo kamago, tinyise ni onego bed ni timo kama. Ineno kako chopo ga topics go to gin gichaka ywak kata pok gitimo ang'o, kata pok giwuoyo. Kata kane ji goga mbaka no, tibiro neno ka emotions gi koro timore nade, wuok oko. Yo machielo minyalo ng'eyo ni nyathini bedo abused, attitude. Koro oger agera gi ji te, oger gi ji te, ok odwar ji te. Koro attitude ne rach, en ng'ama osika ka ger, kata mana gimoro mathis kama timore nade, chwanye, kata duoka ge be koro ok bed maber ahinya. Yani en attitude ma en too aggressive, yani oger moro ma too much. Nitiere ger moro minyalo wacho ni normal, ma en ga ng'ama ger kata lelo bla bla bla. But mare no koro en ma too much, moro mok normal cha. Mano is another way. Another last way ma inyalo, tok magi kende nitiere yo mang'eny. Another last way ma inyalo ng'eyo godo ni nyathini bedo abused en kagiringo. Nitiere nyithindo ma okia vumilia, to nitiere nyithindo ma vumilia to koro koseingo gi to gitimore nade, giwuok. To konya ringo no ringo chuth, onyalo ringo chako bedo gi habit moro ni odhi kia kawaigi, odhi kia kura ma owuoka. Kinono maber tibiro yudo ni samoro nyathini nitiere gi element mar ang'o, mar abuse. To nikech ok onyal fight back, to ok onyal think for him or herself, oneno mana ni the only way en timo ang'o, en ringo. Penjo moro subscriber na nopenjo ni ang'o mamiyo ng'ato ma dichuo kata wuon nyathi kata stepfather nyalo defile nyathine. Mano penjo ma kata an akia, ok understand. Kata kaluwore gi background mwadonge, kata an kaka donge gi a normal human being, ma pache be tiya maler, nyathi ma nyathini, to konego bed ni riwori godo. Mano en tim marach. En tim marach, kendo en tim manyalo mana wacho koro ni awach kaka nawacho ni jachien. Nikech mae nyathini, inyalo kata mana dhi manyo nyako oko, nyiri ng'eny oko, nitiere jo parking, nitiere ochode, nitiere joko mabe ginyamiyi, kata nitiere joma be dwaro mana osiepno, nitiere joma nyalo bedo abeda ready kata nindo kodi no. Koro tiende gima nyalo miyo ng'ato defile nyathine kata watne, relative, nyathi ma pod tin, an ok understand, lakini en tim marach. Nikech timbegi gi damage nyithindwa. Mae gima kosetim ne nyathi, to mano permanent damage. Gini obro dongo godo, obro bet godo for the rest of their lives. To ng'ata ma watch video ni, kisebedo victim mar defilement, kata victim mar riwruok, kata victim mar timbe mag anjawo go, to ng'e ni it is not your fault. It is not your fault. Many, ka en gima pok ni no heal from, to it's always good mondo imany ng'ato kata therapist minyalo wacho godo gigi, mondo owuog e chunyi, mondo igol e system, mondo ibed healthy. The scars to pod bro dong, lakini inside ibro bedo healed. But adwa nyiso ni it is not your fault. To wan be wawegi kuonde ma wadake, gi neighbors, gi friends, kata mana kuonde mwatiye. Kapo nono ni notice ni nitiere nyathi moro kata ng'ato mobedo victim mar gigi, to wakonygi mondo wachung'uru kode. Apuonjo ga nyithindo gi adolescents, sana adolescents gi mine. Adolescents ka oting'o boys gi girls. Watemo puonjogi the right way ma they can stand for themselves. Wapuonjogi about ginene sexual abuse, wapuonjogi about kaka ng'ato nyalo ritre, gik minyalo timo. Kaso nyithindo ma jowuoyi be wapuonjo mondo obed responsible kendo kaw responsibility. Mondo chieng' moro kata ka gibedo joma dongo in the society, they can make good choices. Mondo kik gibed nyithindo madongo, to ka gibedo chuo, to ginena joma mine kata women kaka sex objects. Koro
To mae e topic mana neno ni a handle kawuono. En a heavy topic, but mae en gima timore. Nyithindwa sani bedo abused e rate mamalo. To gima lit gi the most painful part manyiso u kawuono nikech ase handle cases gi mang'eny. Most of these things gin gik matimore e udi kuma wadake. Watni mine nikelo bet odi kanyo mibiro puonjo no kata mibiro dak godo no. Mano gi nyathini manyako. Cousin no, nergi no, japuonj mitraste godo madhi timo ne tuition no. Magi e kuonde ma abuses wuoke. To wakia, nyathi mobedo abused ok biga wacho. Kine ma wachi ten ma is very close with the mother. Very close. Very, very, very close. To ng'enywa wang'eyo sani kaka schedule chalo gi kaka ji odich, ji dhi kure, jonyuol odich onge time, idhi tich, nyithindo dhi sikul, time onge munyalo bond godo mondo create that relationship. Koro by the time ming'eyo gini, to nitiere nyach kata nitiere ich. Achiel kuom gik moko ariyogo. Tibo yudo ka gini ne en gima nosega timre chon kata en gima osega bedo katimo ang'owa katimore. Koro let us be keen. Wabed keen gi jok mwadak godo e ot, wabed keen gi nyithindwa manyiri. To nyithindo ma jowuoyi be sani bedo abused. Sani nitiere gimoro modonjo ni sodomi, giluonge gi Kiswahili ni kumendana, gimendana. Mae be sani nitiere, itimo ne nyithindo ma jowuoyi. Mae to ng'enyne ok timre e udi mwadake. En to ng'enyne titime gi jo oko. Koro seche mineno ka nyathini ma jowuoyi en omako osiep gi jirani moro kanyo ma too tight. Ma wuoyi wadgi neno ni en wuoyi. No. Bed keen. Bede keen uhusiano no. Nikech seche moko inyalo ket nyathini e gik ma nyathini di nokotimore nade. Nokodonji. Kata inyalo ket mi nyathini bedo gi mental problem. Kata inyalo mi nyathini koro bedo gi trauma mabiro tieko ndalo mang'eny. Mondo timore nade? Mondo wuogi. Koro wabeduru keen gi nyithindwa. Mane video makawuono. Otherwise, ahero so much. Thank you so much for your support. New subscribers, welcome to Siaya 254 family. I appreciate you. I love you so much. Ahero kabisa. Ubedi gi odiochieng' maber kata otieno maber kalure gi kama intiere. Nyaka chieng' machielo. Bye. Corona. Let's go. These are my private parts, private parts, private parts. These are my private parts, no one should stop. We repeat once and then we repeat. These are my private parts, private parts, private parts. These are my private parts, no one should